Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Matae chenro ni en Andruth Otieno kenda mor ni tudori kod odiechieng' ma kawuono wang'iye kaka wanyalo puonjore mondo wabed kod ngima maber. Antiere gi mor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio aboka thuolo ni mondo mi arwake onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari pok wanenore nyaka iga mokalo. Iga mokalo nwanenore tek kapaga bich. Erokamano machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Iluongane laktar niluongo ni Michael Omundi Nyaoke, ajawa Mabei County, Karachuonyo, Kibiri Ward, Samanga. Koro anto an general practitioner kendo gisani to atiyo hospital mar Equity Afya ma Nairobi ka Kasarani. Erokamano. Amor mar bedo kod chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Kendo adwa ni wadonje twak achiel kachiel. Kaun daher mondo wagoe mbaka kotenore kod thothne wanyalo luonge ga ni malaria motegno koso un kaka jolony kata kaka lakteche unyalo luonge ni cerebral malaria mabende okang'eyo ni nyalo pimonwa ni en malaria machalo nade. Kaka wache ni malaria motegno no mano bende dholuo makare monego beni wakete godo koso nikech malaria en achiel kuom malaria motegno. Malaria motegno gi ng'eny. Koro cerebral malaria en malaria mamako mar obwongo. Koro malaria mar obwongo ni samose gik mogek e level mwaluongo ni cerebral malaria mateni mano koro wawacho ni en malaria motegno kata complicated malaria. Kamano. Thothne wang'eyo gani tuo mar malaria ikelo ka suna madhako midendo ni female anopheles mosquito okaimo weyo kute makelo malaria go e dendi. Koro seche ma iluonge ni cerebral malaria ni en bende obira kotenore kod suna madhako mano kaicha koso cerebral malaria ang'o makele del daher mondo mi imulnwa kanyo ni kapo nono ni en na malaria makoro iluonge ni malaria motegno cerebral malaria to ikele gima. Erokamano Ruth. Cerebral malaria ni kata malaria mamako obwongo ni mondo mi ibed kode nyaka suna madhako kata suna manyako mano nigi tong' mar malaria ni kai. Sama suna ni odhi to kai nikech nosegamo tong' mag malaria kuom ng'at mane nigi malaria. To samo kai ni oweyo embo chako weyo tong' moko mag malaria miluongo ni sporozoites. Samo we tong' gi ringo to dhi e liver. E chuny. Sama gisedhi e chuny kae gichak ginyuolore. E chuny ka ginyuolore kasto gibarore. Sama gibarore to moko dhi e remo. Koro ka moko dhi e remo to dhi to bedo they to affect red blood cells kata remo mwang'eyo ni. To moko bende sama nigi e chunyi moko sama ni e chunyi moko bende nyalo wuok madhi kanye malu remo veins mag chuny madhi nyaka e brain kata sama moko manigi remo gi bende nyalo luwo mishipa mag remo madhi kanye madhi e obwongo. Sama gidhi e obwongo ni ema koro stage ma koro wacho ni intiere gimi luongo ni cerebral malaria kata complicated malaria. Kamano. Maana na malaria mapile ni en mana ni oluwo yo ma ochopo nyaka e obwongo emomiyo koro ang'o wache ni malaria motegno kata complicated malaria. Kamano. Daktari nyisa ni cerebral malaria en tuo ma serious makapo nono ni inyalo wacho ni ng'ato nitiere kod complicated malaria kata cerebral malaria to en gima serious monego beni ikaw gima ino mapek kaka dwarore koso. Tuo mar cerebral malaria ni en gima serious nikech othoro nego ji. Othoro nego ji nikech ibro yudo ni kuom ji atamala 12 man kod cerebral malaria ibro yudo ni tho. Thoth ji boko ero bedo gi cerebral malaria. Ji beda gi malaria ni to mondo mi ogik level mar cerebral malaria ibro na mana atamala 1% mag population mag jok man kod malaria bro gik ke level makoro gibedo diagnose ni gen gi malaria mochope obwongo. Koro sama ochope obwongo ni koko thiedhi malongo atamalo 12% man is too much mano ng'eny kabisa nikech kinyalo wito ji 12
kuom ji 100 ji 12 tho nikech gin gi cerebral malaria. Mano namba man malo kabisa. Koro en tuo nikech rate monego go ji ni malo 12%, mano ni malo. Koro wawacho ni en tuo ma is very fatal. Matini en tuo manyalo nego ng'ato samoro amora kokiyudo thieth e saa kendo e yo mowinjore. Kamano nikech mulo obwongo daktari wachirega kod tuoche mamoko mabende muloga obwongo mabende wathoroga wuoyi kuom ranyisi tuo mar meningitis mabende iwachoga ni en kaponono ni kutegi odhi mochopo e obwongo. Miwa pogruok maber kind meningitis kachiel kod cerebral malaria kaka kutegi chopo e obwongo kod pogruok e kind meningitis kod cerebral malaria mawuoyo deche makawuono. Cerebral malaria tiene ni kute mag malaria ka sama gisedhi magidonje leche mag obwongo to gidhi to gidino leche capillaries. Koro remo to wang'e maber ni remo nyaka chope ang'owa nyaka chope obwongo nikech remo ema transport gimiluongo ni oxygen muya. Obwongo be nyaka yud muya kachiel kod madini chiemo mopogore opogore. Koro sama kute mag malaria ka odhi odino obwongo mishipa ka sama gidhi gidonje mishipa mag obwongo magidinore ka. Sama gidino no teni obwongo koro ok nyal yudo remo. Sama obwongo ok nyal yudo remo, mae e gima koro bro miyo obwongo koro chako koro tho. Koro obwongo kuot nikech ok oyudo, ochalo gima koro tow. Iwinjo, ochalo gima koro tow. Meningitis en odhi e pi moro nitie miluongo ni cerebrospinal fluid. Pi moro mabedo nding kae to dhi nyaka e wi obwongo. Koro en to mostly iyudo ni en bacteria no ringe i pi to ma to dhi ang'owa dhi e mishipa mag capillaries mag obwongo emodhi to dino. Samo dino ne obwongo ok yud chiemo madini, ok yud oxygen kasto chako manifest in form of cerebral malaria. Koro manifestation kanyo wadhi wuoye mbele ka wadhi wuoye mbele kanyo hapa ni lele maber mokalo. Iwacho no kata ni tuo mar cerebral malaria ok ong'eny kwenda tamalo matin mokalo mar ji machopo kanyo, to kata kamano nitiere joma chopo kanyo. Mabende ni wacho ni ponono ni ok ong'e maber to ng'ato nyalo wito ngimane mapiyo nono. Daktari neno kikelona picha moro ka picha ni ok ang'eyo ni diher mondo mi wapuonjre godo ang'o kotenore kod cerebral malaria mabende wawuoyo odiochieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar. Machiegni thuolo mari mondo mi ilernwa gima diher mondo mi wayaw godo pachwa odiochieng' ma kawuono. Picha ni kwachako gi ka matiene ni ma obwongo mar nyathi maler kabisa sama pok obedo gi cerebral malaria to sama obedo gi cerebral malaria tiene ni malaria odhi obwongo mare, obwongo koro dhi to kuot gik mana wacho ka tiene ni obwongo koro idano ka pogore. King'iyo ka ineno kopogore gi ka. King'iyo space makane iyudo ka en koro pogore gi ka. Ka be iyudo ka koro nitiere spaces moko to ka otimore nade ka onge. Koro mae kaka mosquito ni chako. Wan gi female anopheles mosquito. Tiene en mosquito madhako ema mostly ema bedo gi kute mag malaria. Ema ting'o gi? To thoth ni okecho ga mana gotieno. Gimomiyo okecho gotieno bok wang'eny tang'o nyako kecha gotieno. Ibo pimonwa. Koro samo kai to samo okai nikech obiro kai komanyo chiemo. Rembi no mane chiembe. Samo kai no tembe no nitiere tong' moko ma otimore nade ong'ulo tong' moko mag malaria to kawo remo mantiere kuomi. Koro tong' mag malaria go emiluongo ni sporozoite mantiere kani. Koro sporozoite ni obiro kawo gik moko kaka dakika 30 to 1 hour to sechopo e liver mari e chuny. Koro e chuny ka e kama koro gigi chako nyuolore, tong' chako nyuolore mang'eny. Sama ginyuolore mang'eny ka e chuny ni to gidhi gibarore. Sama gibarore opgolo tong' moko miluongo ni merozoite. Magi be pod mana tong'. Nikech mani chuny cha odhi monyuolore, obarore, sama obarore to odhi e blood stream. Koro donje remo. Oa e chuny kacha koro nyuolore remo. Chuny kano tieko ndalo moko 5 kata juma achiel, ndalo 7. Koro sama oa e chuny kae to donje remo. Koro sama odonje remo kae to merozoite tong' gi dhi red blood cells, remo makwar. Odhi e remo makwar. Sama odhi e remo makwar ni nikech en kod kudni mar malaria, koro dhi to form gimiluongo ni ring stage.
Stage ni onyalo kawo ndalo moko madhi ariyo kata adek to los gimiluongo ni trophozoite. Ring stage ka. Ring stage ka koro kutegi odonj gitimo red blood cell nade daktari? Osedhi odonje red blood cell, koro red blood cell chako deformed. Okay. Ochako deformed. Oloko kite. Koro loko kite. Koro chako loko kite nikech gino donje iye. Koro gini nyuolore. Sama gini nyuolore ni, sama gini dongore, to red blood cell ni bende timore nade? Loso shape moro magalagala. Koro shape ni ema bro bio obedo gimiluongo ni trophozoite. Koa kanyo to red blood cell mane gino kudni chose donje iye cha. Dhi to barore. Kech koro ng'eny. Odhi to baro cell. Obaro cells. Samo barore non kech nosenyuolore iye kacha. Koro waduogo wabedo gi tong' moko mabiluongo ni sky zones. Koro ma nyalo chako duogo timore nade? Donje red blood cells. Koro ineno ka en mana malaria. To iye no bende ibiro yudo ni red blood cells mano bedo affected ka. Moko koa ring stage ni to gitimo nade? Gipogore madhako gi madichuo. Koro madhako mari gi dichuo ni miluongo ni gametocytes. Koro sama suna mane onge malaria ni obiro to kai to dhi ogamo kudni mar suna kuomi kendo. Gima nyaka ing'e ni kae ene mano kelo. Kae to ene motimo nade? Okaw. Koro sama gin osekawo tonggi dhi to nyuolore ei suna kendo. Sama ginyuolore e suna kendo, ochako kecho. Ochako bedo. Koro circle timore nade? Luorore. Kamano. Maseche masuna oseka suna madhako mabende wadendo ni female anopheles mosquito, kute gi dhi donjo nyaka e chuny, gibede chuny ka e kind ndalo 5 kod juma achiel, kato gilo olore remo. Koro kanyo ma ng'ato biro chako winjo ranyisi ni nyaka bede ni dende ok ber ahinya nitiere kod tuo mar malaria. Tok juma achiel, tok ka osebarore mo olore remo, koso seche ma pod okudore e chuny ka seche mosechako ketho red blood cells makoro baro red blood cells gi koso gi e okang' mane? Thothne sama koro ng'ato chako nyiso dalili mar ranyisi mar malaria en sama osetieko gimoro ka ndalo 5 to 3 weeks. 1 to 3 weeks. Matene ndalo 5 abiro to ndalo 21. Koro stage ma koro ang'o nyisi ni nitiere gi malaria en sama koro dhi ang'owa e remo. Sama dhi e remo no kokibiro bedo gi symptoms. Kokibiro winjo ni awinjo koyo, samoro bende awinjo liet. Ranyisi mag malaria. Koro ibiro chako winjo ranyisi mag malaria. Mabende wabro mulo. Koro sama chako winjo ranyisi mag malaria ni, matini gino osedhi ang'o, osegik e remo, osewuok e chuny kucho cho. Sama ene chuny kucho onge gima ibiro winjo. Okudore akuda nikech pod onyuol. Kamano. Daktari dwa duoki e picha ni. Picha ni waneno kata nyathi mantiere kod cerebral malaria. Kaito malo kata waneno healthy child maonge kod cerebral to kod mantiere kod cerebral malaria. Waneno kata ni gini nitiere kako dhi mo orocho obwongo kendo loko kido kaka obwongo chal. Manyiso ni obwongo chako tho kata obwongo chako kethore. Kaito piny ka aneno ka gima koro ipogo picha ni. Koro picha ni ok ang'eyo ni ipoge nang'o matimore ka kuom nyathi mantiere kod cerebral malaria kod nyathi maonge kod cerebral malaria piny ka Pichni gite. Inano pichani. Pichani magi nyiso ni gin red blood cells man tiere gang kute mag ang'oa mag malaria. Koro samo dhi kama ma ka en tiere e obwongo to dhi to dino obwongo. Samo dino obwongo no ema biro miyowa shida mane wawacho ni obwongo koro biro chako timre nade? Biro chako kuot kaka ineno ni. Mane mabiro miyo wabedo gi cerebral malaria. Kata samoro biro yudo ni moko nitiere iye to moko be bedo gi oko. Samo bedo gi oko ni nitiere reactions matimore kanyo. Wawacho ni inflammatory cytokines biro bedo released. Koro gigi biro miyo seche moko pi wuok e iye ka duogo oko. Pi wuok e iye ka duogo oko. Sama pi wuok e veins koduogo e obwongo biro kuot, gimiluongo ni cerebral edema. Koro mago gik mabiro ranyisi mibiro bedo kineno koponi okaw picha kata miluongo ni CT scan tibiro neno gima kamano. Iwacho ni thothne ok ong'eny aja daktari tuo mar cerebral malaria kata malaria motegno kata ka bed ni ok ong'eny to nyaka bed nitiere jomoko mayude. Jomage ma thoro yudo malaria motegno daktari? Malaria motegno ni joma thoro yude gin kuom
Mokwongo gin nyithindo matindo ma hikgi 5 kadok piny nikech immunity margi kata skeche mag dendgi pod nitiere piny. Mar ariyo gin jodongo madongo kabisa. Jodongo moti ma hikgi oseniang' kabisa. Thothne githoro yudo tuone. Mar adek gin mine mayach. Ahinya the first 3 months dweche adek mokwongo githoro yudo malaria motegno kabisa. Mar ang'wen gin jok ma iyudo ni ng'ato ne nitiere kuma malaria ng'eny kaka Nyanza, to obiro dak kama malaria tine kaka Nairobi, to dak higni mang'eny kabisa Nairobi kapok otimore nade, kapok odok dala. Koro kodok dala, ng'ani ka malaria ogoye to nyalo bedo gi severe malaria in form of cerebral malaria. Mar abich gin jok ma iyudo ni samoro ng'ato nodak oko kabisa kata pok nobedo exposed to malaria completely. Ten malaria ne pok ogoye kabisa. Wuok kata Central kata wuok Nairobi to dhi Nyanza. Malaria mogoye mokwongo no nyalo complicate mobed gi gimiluongo ni cerebral malaria. Kamano. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar ponono. Nitiere kod penjo mora mora bende inyalo ornwa email kitiyo kod penj laktar @royalmedia.co.ke. Waka uyueyo ka waduogo to wadoje kidieny mar ariyo. Seche waka uyueyo no ka nitiere kod SMS bende inyalo ornwa e namba mar SMS 23600 kiki sud kata matin. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch, bede kin joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Kuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Adui wakija wasiniweze, uwe nguzo ya moto mbele yangu. Nisaidie adui wakija wasiniweze, ila wewe siwezi Mungu. Uwe nguzo ya moto mbele yangu. Kupata wimbo huu kuwasikiza tune yako, bonyeza *860 *413#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Thabki anbende aheri ya henya. Anaheri Thabki. Aheri gichunyate.
Machiegni kendo penj laktar kokale RAMOGITV ngima en mwandu. Email kaponono ni her mondo miornwa ote kokale yor tudruok manyasani mar email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Namba mar SMS en 236000. Kawuono wago mbaka kotenre kod tuo mar malaria motegno mabende wadendo ni cerebral malaria. Daktari, wadonje kidieny makoro wadwani wang'eni ranyisi ma kaponono ni neno kuom ng'ato kata ineno kuom nyathi kata kuom dayo kata kwaro ma hike oseniang' inyalo chich ni tiere kod cerebral malaria. Nikech magi kidienje mag ji mani wacho ni thoro gamo cerebral malaria. Erokamano Ruth. Thothne ibro neno dalili ma kawaida ma malaria ma ji thoro neno sama ng'ato nigi malaria. Ma gima mokwongo ma samoro ng'ato nyalo neno en ni inyalo neno ka in gi liet kabisa e dendi. Liet mamalo kabisa, teni in gi fever. To fever ne ok en fever ma constant ni ma usika ni dendi ochwakore sate. Dendi ochwakore seche te. En samoro owilore. Samoro dendi ochwakore, samoro iduogo winjo koyo kabisa. Koyo ma kodonjo to koro en koyo kabisa. Mano timore the first 6 to 24 hours. Imibro winjo gigie. Samoro be kogik tiwinjo ka luya chotni kabisa, ma inena ng'ama luya chotne kabisa. Then samoro nyalo winjo ka dendi lit, leche mag dendi, muscles, leche mag dendi giyudore ka lit, ma dendi lit kabisa. Koro mag samoro nyalo bedo dalili mag malaria ma dwa maki. Koro koa kanyo, kodhi ma koro bedo cerebral malaria, tibro yudo ni samoro ng'ato obedo odhi e gimiluongo ni comatose. Tene odhi, ochalo ng'ama otho to be ok otho. Oyueyo. To oonge. Kimule to ok onyal wuoyo. Ok onyal chapne. Samoro ng'ani biro yudo ka en ng'at moro ma ochalo ng'ama wiye owilore. Owuoyo weche mowacho ok chom yo. Ombachni ambacha ma koro en ng'ama wuoyo. To be kuom jomoko inyalo yudo ni koro convulse, ochalo ng'ama nigi tuo mar ndulme, oriere. Oriere to king'iyo malong'o to biyudo ni kinone malong'o tiyudo ni oriere. Ok oriere nikech level mar sukari nitiere piny, oriere bende ok oriere nikech en gi tuo mar meningitis. Mar cerebral malaria meningitis. To kipimo remo, kopim remo tiyudo ka en gi malaria man malo kabisa. Koro ma gima biro nyiso ji ni ng'ani nyaka bed ni en ng'awa gi cerebral malaria nikech oriere, samoro bo dhi into comatose. To glucose level chak ing'iyo ni mana maber, meningitis gini ka bende onge go. To pod en ng'at man odiechieng' achiel pod en ng'ama pod onindo ka ma ochalo ng'ama otho. Koro mano jatuo ma kwayudo to wang'e maber ni mae nyaka bed ni en god cerebral malaria. Kamano. Ma ok onego bed ni ng'ato rito ma ine ka ng'ato ochopo e comatose. Ne winjo kiluonge ni comatose? Coma. En coma. Comatose. Wacha ni coma dhi e coma. Ok onego bed ni warito ni ng'ato dhi e coma kokiringo kod itere osiptal. Sasa mise neno ranyisi to onego bed ni iringo gi ng'ato itere osiptal. Nikech na winjo kiwacho ni onyalo kata wilo wi ng'ato. Kamano. Ma wi ng'ato mbachni mokalo. Onyalo wilo wi ng'ato ma wi ng'ato mbachni. Iyudo ka samoro ng'ato olonyo all of a sudden ng'ato olonyo lewni oringa duk. En ng'ama koro ringo duk ma koro ji penjo to ng'ane ni mangi mane ang'o motime. Samoro ng'ato nyalo paro kata ni ng'ane oir. To koir en mana gi cerebral malaria modhi oloko wiye nikech gicha dhi to loko wich. Koro onge gima onyalo paro malong'o. Kamano. Seche mosering kod ng'at makama mokelnu e od thieth, utimo pim nang'o, utimo diagnosis nang'o, koso botimo atima kaka malaria ma pile pile, to en man koro nyaka ukete ong'ala machielo mondo mi une ni ma en malaria motegno cerebral malaria, koso utimo diagnosis mar cerebral malaria nang'o? Diagnosis mar cerebral malaria ni wabro timo kokwongo wachako gi miluongo ni history taking. Ka ng'ato bigo e coma, donge nyaka ang' kele koso nyaka ang' kele to kok en ng'ama okel wadhi direct to investigations. Wa examine kasto wadhi into investigations. Koro ko wach ni en ng'ama okel into coma, donge
jok mokele nyaka nkonwa kuma jatuo ni owuok ken ng'ama kwanya to bas sawa wabro wacho ni ma ng'ama kwany koro wewo ti gi knowledge maro kaka dakteche mondo wang'i ane to en tuo mane machande koro ng'ama ji kia wabro chako examination mare wabro ng'iyo glucose level mare wang'i ane to debed ni glucose level emodok piny kabisa emomiyo ng'ani otimore nade odhi into coma koso kamano wasegolo oko wabro ng'iyo samoro wanyalo pimo tuo mar meningitis wagolo pi moro nding konie koro pigno koseywayo nding'i tidhi tere lab kotere lab bro golo ni gini en meningitis kata ok en meningitis sama result duogo ni gini ok en meningitis to remo be wasepimo to wayudo ni in gi parasites mag malaria malo kabisa to wabro tieko ni gini en cerebral malaria kamano ero kamana ahinya uyudo ni cerebral malaria wadwa ni mondo wadonje thieth ne thoro chalo nade daktari thieth mar cerebral malaria wantiere gi definitive treatment ma tenene kwasefwenyo ni en parasites mar malaria mentiere go mang'eny momi bedo gi cerebral malaria tiketi yedhe mag cerebral iketi yedhe mag malaria koro yedhe mag malaria gi inyalo keti yedhe michuoyo inyalo keti yedhe michuo mag malaria ma samoro nyalo tieko kata 1 week kapodi miya koro it depends gi yath moketie yedhe to nitie mopogore inyalo miyi quinine inyalo miyi tesunet to berne ni samose keti yedhe michuoyo gi to bang' ndalo 2-3 tibro yudo ni ng'ani kane cerebral malaria to sei mar chiew en ng'at ma samoro koro nyalo wuoyo inyalo miye yedhe mimuonyo mane berne nikech en gima improve ga very fast koketi thieth maber koro supportive treatment koro gin gik machalo kaka nyaka loki nikech ing'eni sama intiere koma no onge kama nyaka loki bang' seche 2 ka seche 2 nyaka yud kaka loki nyaka miyi chiemo nikech ing'eni ok inyal chiemo samoro wanyalo keto ni pipe en G-tube matero chiemo kata samoro nyalo miyi chiemo moket through mishipa nyaka wang'i maber ni to oko matin gi oko maduong' idhi nade koro magi gik supportive care mago koro emidhiero makoro obiro godo mago midhiero makoro obiro go nikech sama idhi into koma chate ni kat kupo ni ng'ama nok loki to idhi oko matin ni ibro yudo ka koko loki to chako bedo gi bed sores koro bag chako bedo gi complications kendo mang'eny kupo ni ng'ama ne okel kane convulse kata wiye bet kolokore nitie yedhe moko monyalo chuoyi mondo beda normal kin convulse tiere anticonvulsants moko ma samoro nyalo chuoyi mondo kik ngene sama mondo kik imed convulse ke sama imedo convulse no to brain kata obwongo mari medo timore nade medo hinyore sama convulse obwongo ok yud chiemo obwongo ok yud oxygen kodhi mang'eny to part no be tho sama part no tho part mar obwongo no function mono nego be notimo bedo mang'o bedo maonge koro mano bichak bedo mana complication nikech cerebral malaria kamano daktari ni pimo no kacha nitiere kako nyalo wilo wi ng'ato nikech en gimodhi modonje obwongo ma ng'ama ne bera uponi kare gino seringo mochope obwongo ma upo mana ka kendo koro owacho weche mok donjo lonyo lewni oringo kod gik makamago damage ma onyalo kele obwongo nyalo bedo bende wanyalo chopo ga kamoro makoro en permanent ma othiedh malaria makute mag malaria odok piny kata orume del to damage mano kelo obwongo cha to pod nitiere koso yes mano nyalore nikech samo dhi e obwongo cha to dhi obudho kabisa e obwongo ka kapok othiedhe mo obwongo odhi otho to cells mag obwongo gi gin ga wacho ni gin sensitive nikech obwongo en gima kotieko dakika 6 koko yudo oxygen tiwacho no tho permanently koro nikech gicha odhi e mishipa mag obwongo odhi odino obwongo koro ok yud oxygen ok yud nutrients ok yud chiemo kodhi obudho part makanyo no dhi tho koro part makanyo kotho to nyalo weyi gi permanent disability moro kae ma iyudo ni ng'ato samoro en deaf deafness so lokore momo ok onyal winjo wach nikech center part mar obwongo ma
madil gi wech mar hearing cha gichano dio affect samoro en ng'at moro makoro ka wuotho to wuotho ko bagni iluongo ni ataxic gait en ng'at ma ok nyal wuotho manomol en ng'at ma wuotho ka bagni samoro en ng'at ma memory mare odhi molal makoro ok onyal paro gik moko kitemo penje okoni ok anyal paro gima notimore okia kata nyinge samoro ten samoro biyudo ni nen ng'ama wuoyo kaka neno koro wuoyo ni koro ok anyal wuoyo to imbe samoro kiwuoyo kiloso koda to ok anyal winjo weche miwacho na e yo mayot koro magi midhiero mokelo koponi ok otimno nane koponi ok othiedhe mapiyo wakawo yweyo mondo mi wayude weche manyien e yo machuok ka waduogo tidhi do thuolo mondo mi ipenj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo cerebral malaria kata malaria motegno iwinjo ni kowe mobudhe obwongo to nyalo weyo ng'ato gi songa kata ng'ol manyaka chieng' kik idhi mabor kata matin kik isudi Mitango nani arus margi kabiren maradier to an bende aneno ni akita arus maragi sankar mondo bed adier Odiochieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. Here she comes. Look out. For who is greater? The one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, ZT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sisa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Amora yenya gi wach mar CBC ni gi plus head teacher gi jonyuol ga mamoko. To gima wakwayo ka sirikal nyayom no buge mapiyo mondo nyithindo chak skul.
ochak somo. Ywak makagi kacha owuok kuom jonyuol e kinde ma jopuonjre odonjo e sikunde sekondar madundo. You had an opportunity to bring up this evidence of alleged bribery before 7 judges of the Supreme Court. You did not. Jatend Kenya William Ruto nyiero weche manyogol gi jatend Azimio Raila Odinga ni jotend IEBC ne okwaya soya. Pi makara chwonyo ka en pi machalo man gi kuong. Osetema ni imiyo pi yuanwa pi. Mjumbe mora mara mobiro madwa chung. Kochung to wachna nadhi kelo nu pi maler to tamre nyaka kawuono. Jopiny e gwenge mag Koredo e kar chung od bura ma Karachuonyo ogolo ywak ewi midhiero mar nok pi e gwengego. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 236000. Bende nyalo tudori kodwa kokalo namba mainene TV mari mondo mi penj laktar. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Bende nyalo ornwa email en penjlaktar@royalmedia.co.ke. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha chandruoge kata complications ma bende tuo mar cerebral malaria nyalo kelo ne oganda. Ipimonwa kacha ni kodhi momulo obwongo mobudhe obwongo to nyalo kelo permanent damage kata songa manyaka chieng. Aneno ka ote donjo mang'eny mokalo, inyalo yiena soma SMS 3 kaito bang'e wabokao simu mondo mi yud thuolo mar duoko penjo mantiere. Kamano. Ayudo temo wuok kuom Maureen kaintiere Nairobi Lakisama wacho kacha ni penjna laktar. Nito nyathi ma wiye bare ahinya, dende ok liet to ong'ok. Mano de bede tuo mar malaria ma otegno ni koso. Gimoko kono ane kuom kinde marom nade. To nyathini be osedhi kuma ne wawacho cha. Kuonde ma malaria ng'eny. Koso en nyathi mantiere Nairobi kae. Ka en nyathi man Nairobi ma pok odhi kucho kata kanyo choa kaluo ko biro Nairobi to ber mondo mi otero hospital mondo odhi ogine mondo odhi ocheke, lakini kalore kako wacho ni en wich bar gi ng'ok kende no samoro ok onyal bedo malaria. Mano gima ng'eyo. Nikech kalore kama entiere to wich bar bende wich bar ma entiere go gi ng'ok kende gik mang'eny nyalo miyo ma bed kuom nyathi mopogore gi malaria. Koro gima duong' manyalo kono Maureen en ni okaka nyathini to tero hospital to dio pime. Mano kende manyalo wacho. Antere kod Awinda e simu. Hello Awinda, penj laktar? Hello? Yes, Awinda from Kisumu Kano. Machiegni penj laktar? Penj laktar niya. Dhi nyime? Olero kanyo ni tuo mar malaria motegno mar cerebral malaria. Olero gine parasite ma kose kanyo. To pile ko penjlago ni malaria mar cerebral en different gi malaria mamoko nikech pile wang'eyo ni gima kose malaria en plasmodium. Plasmodium, different types of plasmodium ovale, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, kod Plasmodium malariae. Erokamano mar cerebral ni to which type of plasmodium? En plasmodium mane pinde na cerebral malaria ni en different gi malaria moko. Mano kende. Erokamano ahinya, wawinji maler mokalo kendo ng'eyo nyaka nyinge kute makelo tuo mar malaria. Koro penjo ni cerebral ni eto mane kidienje mag kute mopimogi mane makelo cerebral malaria. Erokamano Awinda kuom kute mekwano go Plasmodium vivax, ovale, malariae, falciparum. Makelo cerebral malaria en Plasmodium falciparum. Mane miyowa complicated malaria kabisa. Ma bende ma en cerebral? Mane bende cerebral malaria. Kamano. Ng'eny sana sana e gwenge mag daktari? Malaria ng'eny sana sana gwenge mag Nyanza. Msuna ni makelo kidieny mar malaria ma wawuoye. Suna ni ong'eny Nyanza, ong'eny coastal region, kendo gi parts mag
Rift Valley, kuonde machalo parts mag Kericho inyalo yude. To kod Kitui bende. Parts mag Kitui momakore gi Mombasa, Coastal Region, Kilifi, bende inyalo yude sunane kamano. Antere kod penjo mowuok kuom John, kapok asomo penjo no akawe simb Jacob. Hello Jacob, penj laktar. Rutirio nade? Ario maber Jacob, machiegni. Ama iwuok Jacob kawuok Kisumu. Machiegni tinge. Okay, antie gi nyathi ma jaiga adek gi nus koro sani. To nyathini mokwongo malaria nogoye matek sana, kendo en gi dien, en gi sense mag malaria go. Kumotero osiptal mopimo nwang', mopiedhe. Mobudho kapok ochak kendo gore piny kendo. Kata mar ariyo koro gore piny ka sense gi onge. Motere momiye yedhe moko, ma yedhe go kono konyo. Koro nitie gima nyalo kelo goruok piny kopogore gi malaria no, to gima kelo machielo no sense be gin mage. Mano e penjo ne. Ang'o kendo manyalo kelo goruok piny kopogore kod malaria, koso mana malaria ni ema nonyo kelo ne nyathini goruok piny? Gik manyalo kelo goruok piny kuom nyathini to ne ng'eny. Mokwongo nyalo bedo ni glucose level ne nitiere piny, gima waluongo ni hypoglycemia. Koro mae moko ang'en to sama notero osiptal ni dakteche noyudo ni glucose level ne rom nade. Mar ariyo ma bende nyalo kelo goruok piny en ni kopo ni nitiere gimoro modhiyo mass modhiyo bede e obwongo, ma nyalo miyo samoro nyathini ne nyalo timo ne nyalo gore piny. Mano kokonowa ni to kanodhi investigation manotim kata ka ne MRI kata ka ne CT scan of the brain nogolo nang'o. Mar adek nonyalo bedo ni ne gi meningitis bacterial, ma pi mar onding nonego bed ni golo ni en gi bacteria kata onge bacteria. Mar ang'wen nyalo bedo ni en gi head injury, samoro nyalo bedo ni nyathini nogo wiye kamoro kaso dhi obedo gi clot moro matin, mano samoro nyalo miyo nyathi timo nade gore piny. Koro ging'eny. Koro onyalo timo ang'o mondo mi obed kod adiera ni gini ok nyal kelo ne chandruok ma permanent kuom nyathi, kata kamano ibo duoke bang'e mondo mi akawe simu Morin, ene simu kapok awite. Morin, hello, penj laktar. Morin, hello. Hello, Ruth. Machiegni. Ebe nade, apenjo laktar ni ya. Dhi nyime Morin. Tuo mandulme ni bende otudre gi malaria? Tuo mar ndulme bende wanyalo tude kod cerebral malaria mawuoye ni? Yes. Pimnwa kako tudore. Nowacho ni tuo mar cerebral malaria ni onyalo mi permanent disability e brain. Sama odhi e obwongo, ma part mar obwongo cha odhi otho. Sama part no odhi motho permanently, inyalo bedo ka cerebral malaria cha nothiedhe, but koro weye gi songa mar goruok piny miluongo ni epilepsy. Koro mano be osene e cerebral malaria. Gima anyalo kono Morin ok ni ng'ata man kod tuo mar ndulme ochuno ni samoro ne en gi cerebral malaria. Mano en one of them, kata chiel kuom songa manyalo bedo kaluwore gi tuo mar cerebral malaria. Yes. Erokamano, ageno ni Morin oyudo duoko. Podi nyalo tudori kodwa SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV, hashtag en penj laktar. Mike, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Mike. Awacho kama. Dhi nyime. Mama nane malaria ogoyo. Hello. Wawinji Mike, dhi nyime. Awacho ni mama nane tuo moro chando. Mano loko wiye. Mano biro ka gima koro wiye rach. Koro kana ringa teri daktari to nomiyo mana yedhe momonyo. Yedhe go gitiyo go bang' dwe achiel. Kano tiko yedhe gi kendo bang' dwe achiel kendo to kendo gichako duogo. Koro kano chako monyo yedhe to nokochako dok ne chien matin. Koro ka yedhe chako rumo kendo pod oywak ni owinjo ka gino duogo. Koro kang'eyo ni ma dibed malaria ni ema osebet koso manyalo bedo tuo mopogore. Mama ni jagni adi Mike? En jagni 74. Daktari nowacho ni nang'o ka nitere ir daktari? Kana dhi daktari nowacho na mana mondo mi adhi ane godo kaka odhi. Igi 74.
Daktari, debe ni min Mike nitiere kod chandruok mane? Min Mike ne gimoko kono wane to sama nodhi osiptal bentie pim mane daktari notimone. Nikech cerebral malaria gimokwongo manyaki bed kuom ng'ano en ni nyaka bed gi malaria samo pim remo. Ka malaria opim to yudi ka onge, mano ng'ano onge cerebral malaria. Mano samoro nyalo bedo ni en gi tuoche mamoko ema miyo samoro timore nade ogore piny. Koro mae moko ng'eny to daktari nodhi otimo investigations mage ne mama ni. Nikech nonyalo bedo gi shida kata obwongone kata samoro nonyalo bedo gi shida mar gimiluongo ni electrolytes imbalance. Electrolytes ka iluongo nang'o gi dholuo. Wanyalo keto gi ni ang'o tudruok mag kata minerals mag del. Samoro nitiere moko makok gi balance malong'o e dendi, moko dok piny kata moko dhi malo, inyalo gori piny. Koro mag gik monego bed ni Mike ni konowa ni to daktari be nopimo remo, to kano pimo remo ang'o gang'o manoyudo. To obwongone ka be nogo picha, to kanogo picha ang'o gang'o manoyudi. To nding'e ka be nogole pi mondo dhi opim ka ni meningitis. Kano gol ang'o gang'o manoyudi. Duoko ne chal nade. Kamano. Daktari kora dwa ni mondo mi wasium ni moro gigi duto te nokotim mondo mi wakony Mike. Inyalo nyiso Mike ni mondo mi otim ang'o gi lak seche gigi kama wantiere. Gi lak seche gi kama wantiere. Gima daher mar kono Mike ni Mike kaw mama mondo itere osiptal kama inyalo timne nonro matut kabisa mondo ng'e ang'o momiyo mama siko bedo matuore kaluwore gi goruok mare piny. Kamano. Daktari kapok watieko chenro kinyiswa kaka wanyalo geng' kapo nono ni ng'ato oseyud kod cerebral malaria osekete thieth seche mo recover kata seche mochango seche ma en e yath ni en ang'o gini monego bed notimo mondo mi ngimane oduoge wang'e mapiyo piyo, en ang'o gini motimo mondo mi kata kapo nono ni otieko yath kik gini chak duogi nikech oyudo ni nyalo kelo masira ma bende ok beyo ahinya. Gima anyalo kono ng'ata man gi tuo mar cerebral malaria kata ng'ama pok tuo ni omako en ni sama osemaki nyaka imuony yath ma daktari oketie kata nyaka tiek dose mar treatment ma daktari oketi ka in ng'ama obedo admitted nikech thoth jok man cerebral malaria to bedo admitted nyaka gibed admitted. Koro nyaka tiek dose mar treatment. Sama isetieko dose ma Nyasaye oyie ok idhi ichango idhi dala. Kidhi dala number 1 nyaka ninde net mothiedhi. Net mothiedhi number 1 nyaka ninde. Mar ariyo nyaka ing'e maber ni sama program moro nitie miketo ga miluongo ni indoor residual spraying itimo. Ikuoyo yath e udi. Kik ibed tama ni nodi gino bro ilo dendi. Ine mikonyi yaw dhot mondo timne ang'o spraying. Okuone yadhene. Kok inyal timo mano ng'iew repellent. Coil moro ma ji keto samoro nyalo kete magolo iro ma riembo suna cha. Kata nyalo keto moro michuoe stima cha. Kata miwire dendi. Kata nyalo tiyo gi miwire del. To kamago tamore kin ng'ama ni Nairobi ka to isebudho ne dhi dala, nitie yedhe minyalo muonyo miluongo ni prophylaxis. Inyalo muonyogi mondo mi kidhi kucho kuma malaria nitie. Koro ka suna ni odhi okai to yudo ka dendi nigi kiri ma koro malaria ok nyal timo nade ok nyal maki. Ken miyo mayach nikech miyo mayach thoth ne jok mantiere Nyanza ibiro winjo ka daktari koni ni nyaka muony yath ma geng'o malaria mar fansida. Kik itamri muonyo yadhni kiwacho ni nionge malaria. Ka daktari koni ni muony fansida bang' dwe kende chak ibi duogi mondo muony fansida dhiyo nikech samo ki muonyo fansida ni kata samo ki muonyo yedhegi gini kodhi e placenta to dhi kelo nwa songa, nyathi cha nyalo wuok kapok ndalo ne ochopo to in bende nyalo hinyi. Kamano. Erokamano daktari, thoth ni ka ng'ato dhi dala kata ka ng'ato dhi e safar, ng'ato dhi e od yath to nyiewo, oyieni mondo mi dhi e od yath to nyiewo yadhni timuonye imi nyithindi omadho madhi koso nyaka ikawe kuom laktar. Yadhni nyaka ikaw kuom laktar nikech malaria ok inyal dhi adhiya e od yath tiwacho ni miya AL atemesin nitimi nikech imiyo mana ng'ama osepim. Chemist cha be nyaka penyi to be isedhi hospital. Kan isedhi hospital miya prescription ma daktari nomiyi. Nikech sama neno prescription to dhi ng'e ni daktari cha nopime nikech ng'ama owuok positive, ng'ama opim mwadhi mwaneno ni nigi
malaria parasites emikete thieth kamano. Daktari, wach mogik minyalo weyo wago odiochieng' ma kawuono kotenore kod tuo mar malaria motegno kata cerebral malaria? Tuo ni nitiere kendo ohinyo ji kabisa, to ngero moro wacho ni geng'o ber maloyo thiedho. Koro wabedru jok manyalo geng'o gin gik mane wakwano ka intiere kama otimo bungu bet bunge gol pige mokudore mabiro miyo mosquito ne nyuolore, ninde net kok inyal ninde net, tigre pelant kata ti wir mo kein miyo mayach, dhi e klinik keti yath mageng'o malaria, muony yadheno. Kopo ni ing'ama nigi malaria oseyudi godo, daktari ondiko ni yath, tiek dos mar yath. Kopo ni in gi dalili to pok idhi dhi osiptal mondo daktari dhi oneni mondo pimi. Koyudo ni in gi malaria tibiro thiedhi. Erokamano. Iyudi kanye daktari? Wach mogik? Wach mogik ayuda Equity Afya Kasarani. Inyalo yuda namba na mar 0725 796 310. Anuoyo kendo 0725 796 310. Namba wa mar ofis mar Equity Afya Kasarani en 0765 00 00 35. 0765 00 00 35. Amor mar bedo kodi e chenro. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kaluongi tibo bire wagoye mbaka. Biro ng'wech kabisa. Erokamano ahinya. En penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Daktari wacho kata ni geng'o ber moloyo thiedho. Mine mapek, nyithindo mantiere bwo higni 5 kaachiel kod jogo ma higi oseniang'. To maduong' moloyo owacho ni ji duto te nyaka ninde bwo net mothiedhi mondo wageng' tuo mar malaria, nikech malaria ni kutegi ema nyalo lokore mabed cerebral malaria manyalo kelo ni songa manyaka chieng'. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano kuom bedo koda e chenro ma kawuono. Ageno ni ai kod achiel ariyo adek madiketo ngimani bedo makare. Ne jogo picha mawa erokamano makende. Producer marwa Papecho Koth kaachiel kod director wa Philip erokamano. Oriti uru masani nyaka kendo odiochieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno. Ngima en mwandu.